gik ma jopiny owachogi? Adwa chako gi wach mar shani nikech an gi jaoda nitiere organization man maduong' miluongo ni Chronic Disease Society of Africa, kendo warango yore mag tuoche ma dhano dago e ndalo mar ariya. Wasego mbaka ahinya wach shani, to wan achiel kuom jogo mane owuoyo gi sirikandni mondo make sure ni giketo chronic illnesses e coverage mar insurance. Nikech chien ka chande insurance mang'eny nok ohero chronic illnesses, mano tuoche midago e ndalo mar ariya machalo diabetes, leukemia, cancer, tuoche mang'eny machalo kamago, kata mana cancer mar del, mar skin. To kano wuo gi sirikandni ndalo cha ne pod waonge osiep, to ne gikawo mane giketo kare ni mondo chronic illnesses obed considered part of the package. But nitiere gima nowacho kod gibende manyako meda wacho ni nwakawo example ni kidhi Thailand onge japiny machulo gimiluongo ni subscription kata gimiluongo ni premium, nikech sani gimwaneno e SHA en gimiluongo ni gifinance from a risk pool, manyiso ni dhano choko omenda ikete agulu achiel to ikawo omenda from agulu no tithiedhogo jok mano odhi osiptal. Mano ok en yo makare monego bed ni itime go sisi kodwaro timo universal health coverage. Nowacho ne sirikal ni wakaw tax at source ma geno ni biro timore. Nyaka kuongo wach ni nitie maber mosetimore ma en ni SHA koro keti nyalo cover gik mang'eny, but beno nyalo dhi mbele maber moloyo. Yes. Ere kako nyalo dhi mbele maber moloyo? Achiwo example ma Thailand. Ni Thailand mkati sama dhano nyo mikati gokinyi to nitiere levy mikawe mkati tikete aguch health. Okay? Sukari giluongo ni high risk food, chiemo makichamo to nyalo keti yor tuo machalo sukari, machalo mkati, machalo kong'o, machalo ndawa, machalo gimoro amora minyalo tiyogo madhi ketho ngimani. Mondo sama wang' ngimani osekethore cha to ok ni wang'iso jopiny ni mondo mogol pesa magithiedhre go. Pesa onego bed ni kawe at source. To nyalore nikech Kenya ka kwago kwan mar health e higa achiel ok dwar mohewo bilion 500 mondo wa finance health. To wanyalo golo mano endo kwa tax gi at source. Penjo en niya, ka japiny oyudo ka mkati omedre gi Sh2 ok wang' nodhi e ndara. Mano penjo maduong' koro nyaka wapenjre. Mar ariyo, owadwa ni owacho wach security. Adwa wacho wach security koluwore gi yor Kisumo ka. Kineno wiya ka tibono kan gi alama maduong' kabisa. Kendo kata lith lweta ni notong' mane Kisumo ka. To notong' gi jomaundu miluongo ni jodimbo ka. Yes. Pero nyis karodo seyo sirikal mamalo e yor mar security, yor yulo. To sie kokwa mung'o wach yo mar security okethore Kisumo ka nikech yore mag ohala mane okethi gi gavana manitiere telo sani. Tadwa wacho maonge luoro. Nikech mae kuma donge an auso mtumba Oileka, auso mtumba chiro Kibuye. Ang'eyo ni mtumba mana auso no ne miya Sh500 odhiambo nadogo Nyalenda, no kanyal mayo ng'ato. To dibed ni Sh500 no ne onge samoro de tinde jamaundu. To nyithindo mang'eny nikech naduga lowo mayudo nyithindo manotong'a gi nyithindo 3 mana bet kod gi piny mapenjo. To undo kora ng'o momiyo utimo gimutimo nikech jomodongo Islam ka ong'eyo. Wang'e jomago operation. Kuchopo godhiambo to nyapenjo ng'ama ne nitie operation nyoro tibiro nyisi ng'ane gi ng'ane mane nitie operation. To giwacho ni gitiyo e town kani. To town kano dhi omuk gik mane giuso te. Omuk kuonde mane giuso te. Donge gikano mugi Kenya Railways kane gi nyaka gavana manie telo sani nomuko gigi endi. Ok en wach madang' wawuondre. Kata jotelo man kani mbunge mane nitie ka mano Ouda. Nitiere MCA mano Adui. Nitiere governor. Nitiere senator mane nitie ndalo cha kendo kata mane nitie sani ni endi. But hiyo timore sana tamo mokwongo mana nyang' nyong'o. Koro ohala mano kethore ma onyayo timbe mag njore Kisumo ka nikech kanidhi but kama kamba kacha. Yes. Neno ohala mane tiyo seche 24. Yes. Kanidhi dho nam kucho nineno ka ohala ne otiap kanyo ndi. Yes, like yeni gima dhano manyo Victor, in wadongo kudi Kisumo ka ni gini en gimi ng'eyo. Gima dhano manyo kochopo godhiambo en dignity. Ni embo yudie gimoro odonjo go dewo. Ji duto kodhi skul manyalo data kaka koro wadata yi. Nitiere jomoko bende norem nikech yor yuto, nitiere jomoko bende jonyuol gi ne onge gi nyalo makare. To koro ka gionge nyalo makare to giamua ni koro gitamo tich gigo ngware to kata obed mana messenger miore dukni gi. Yes. Eka giyudo yor yuto. To kane gavana ni obiro manomuko gik mane nitie Kisumo ka. Oketho momiyo nyithindo gi koro onge kaka gitim. Debe nigi jokuoge mochikoyo, de gima yudi ochieng' alanga. To nyithindo gi jokuoge mochikoyo.
gin nyithindo mamanyo gikonyre gotieno koro gikiye mudho to gigoyi nikech kendo gibet kodgi gibiro pimo ni gigiendi wach security an ok dase sirikal mamalo gima do wach niya be nitiere gima sirikal mamalo timo e yor security yes nitiere jokondele ywak ni nitiere polise moko ma ose overstay kidhi central camp nitiere audio gada gini osebedo ka ndiko barupe mang'eny kabisa to neno ka gima nitie polise moko ma bende osebudho ka kogole kondele itere mana machiegni but within Kisumu County ma ging'iyo gi nyaka gi jopiny ma tinyalo wacho ang'o king'iyo ndalo machien ne nitiere polis moro ka niluongo ni Wanyama yes. Anadongo e bwo tendo Wanyama ma Kisumu ka ndalo mane wan gi quick response team correct kata mandalo Keitani ne wan gi QRT bende yes to SPIF be nitiere to the National Intelligence Service be nitiere kata moko nyabedni ni kod wakasani iwinjo wang'eyo ka gitimore Kisumu kani to nitiere polise ma overstay to challenge mantie maduong' moloyo ni gi overstay ma giwinjire gi jokuoye nikech yuto mar polis ok nikare namba 1 nyoro ni neno kane oneg daktari Musiep na mane ochwad lisasi e dho Upper Hill kacha konege to jomano nege ne gin polise ogine na jiajia ogine jokuoye omiyo ntie jomose overstay kondele kan tiji mang'eny mose overstay en mane wane ya mokanyalo wacho ntie jomose overstay Kisumu Central Police Station lukodaska gikuone mang'eny ono bedi gibedo transferred yes but maduong' moloyo bende giketo mise community policing ma audio gadani osewacho ndalo mang'eny ahinya ni kwa bedi achiel kaka jo Kisumu mondo wang'ie niya polis makondele ere ka giriwore gi jopiny mag jo Kisumu jokondele ka nikech Wanyama biro ng'isi ni mondo notele yo mochikoe nong'eyo gokinyi ni Audi ni kanye Obungo Wich ni kanye to timo ang'o gi jogi erokamano waseduogo achiel kachiel bende Ramogi FM